Apisas mag obila kar chung'o bura ma Kimilili ne otieko yudo puonj mar loko paro kendo dak makare bang' kalo e midhiero mar madho kong'o asasa. Bad migawo mar obila koriwore gi bad migawo mochung' ne kedo kod kuong' moko puodhi nakada. Odhial apisas 30 mane madho kong'o asasa kod obok bang' yudo puonj. Kamanda mar obila e gwenge ma Imbo Kiprono Kiplagat wacho ni apisas mag obila kale midhiero madongo yor tijgi gino miyo gibedo kod gwenyruok mar paro e kinde ka kinde kama gibiro kaluwore kod gik magineno e kinde mag tich kaka nek mag jowetegi e kinde mag kedo kod jonjore. Apisas mag nakada Sara Koskei oyango ni Imbo mar Kenya motelo e weche mag madho kong'o asasa. Traumatizing. The nature of work we do is also traumatizing. Even the communities we serve. So all these take a big toll on the lives of our officers. So we thought it was important for us to take them through life skills and build resilience.